Piny Kenya medo kang mare kedo kod tuo mar ang'iew kata measles kanyakla kod tuo mar typhoid. Nyaka sani Kenya ni thuolo mar 5 e kind pinje ma osekelo chanjo mar typhoid mageto nyithindo manie kind dweche 9 nyaka higni 14. Judith Omondi leronwa wachni. Tuo mar typhoid oketie rameny manyime e tuoche mabuogo ngima oganda e pachoka, ahinya to e gwenge mang'eyo pod ni e piny. Piny Kenya sani koro riwore kod pinje mamoko 4 e Afrika mangima e chako kedo kod tuo ni kokalo kuom chanjo mabiro geto nyithindo e kind dweche 9 nyaka higni 14. Typhoid fever remains a persistent and entirely preventable burden, with over 100,000 cases annually in Kenya, and it disproportionately affects our most vulnerable children, those living in informal settlements, and communities without clean water and sanitation. This vaccine marks a turning point. With just a single shot, the typhoid conjugate vaccine provides up to 5 years of protection. It is safe, effective, and tailored for the young population most at risk. Piny Liberia ne obedo ma okuongo e Afrika e chako chiwo chanjo ni mar typhoid e higa mar 2021, bang'e Malawi ne oluwo, Zimbabwe kod Burkina Faso. Kaluwore kod report mar WHO, e higa ni kende kopogore kod tuo mar typhoid, tuo mar ang'iew mano measles osemonjo nyithindo ma ok tin 3,000 e counties 25 e pachoka, ka bende en achiel kuom tuoche ma gichano chiwo ne chanjo e thuolo mar ndalo 10 machakore tarik 5 dwe ni. In 2025 alone, measles has affected 25 out of 47 counties with over 150 confirmed cases to date. I think this speaks for the urgency to react. These are not just statistics, they are children whose lives are disrupted by a disease that we have the power to prevent. Despite having free and available vaccines, our immunization coverage remains below the target. 83% for the first measles rubella dose and just 60% for the second dose. Migao mar thieth osingo ni chakre kawuono midhiero mag chanjo, ahinya to mag nyithindo ok bineno, mondo mi okonye geng'o tuoche mathoth ne nego nyithindo. For the financial year 2025-2026, the government has allocated 4.9 billion shillings for the procurement of vaccines and ancillary supplies for the vaccination program, and therefore the shortages that we have had in the past will be history. Giyango ni gitwa kod migao mar omenda mondo mi odine omenda mag chanjo mondo kik tigo e timo gik mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi yumoro machuok kudogi weche manyien bang' dakika matin.